chomo gisani kamantin? Kama sasa chomo gisani, wan gi kweth ariyo adek ang'wen, to ng'enyne mar Linda Mwananchi, masani awinjo ni luongo ni Winda Wananchi, kod broad-based government. To ing'eyo gimomiyo jatend piny Kenya machon irwake wachni. Nwach iseneno ng'enyne ng'at manokwongo duogo kowuok World Bank, Dr. Fred Matiang'i, en ja-Jubilee. To kata kirango ng'at mawuotho gi Sifuna, gi Senator ma Nairobi, Edwin Sifuna ahinya, en nyako miluongo ni Pauline Njoroge. To wang'eyo tich ma Pauline Njoroge osebedo katiyo. Nyaka nobed trained gi Cambridge Analytica, and kaka no serve Jubilee regime, to kendo kaka ncha yako gweta o mabe wakiakta no gweta wadieri ng'en Kenya ka ng'ato nyalo nyisi no gweta o tikia no gweta o koro nyaka ncho gweta o organizing secretary mar Jubilee, ma en party leader ne wang'eyo nenga. To gima dwa yie kode, gimo wacho nati jioripo bed karachiel mondo winjre. To kendo wacho gimoro nokinyal lazimisha. To gima lit na kabisa, jomoko temo lazimisha mondo hergi. Nwacha katiba ma Kenya kachako wacho ni we the people. With jo Kenya have more power. To ineno kata kiwacho nati kikitam ng'ato dhi kamoro. To adwa kitamna wacho no wadwa majimni. Kawuono kotamre ni kikadhi e ode. Dadhi e ode gi thuon. Koro ananeno ni shida kabisa. Ka jo Homa Bay, joluo owacho ten gidwa luo Ker William Samoei Ruto. Nang'i temo chuno gi. To bende waneno kata ka owacho no ken sponsor, but waneno kutaka kweth mar Linda Mwananchi seche moko choko to jimi sling 100 mano pesa manyalo kta haya chopa. Sling 150 no nyalo haya chopa. Koro nitie ng'at ma to kata wang'eyo maber msara ma senator yudo. Koro nitie kamora mora man ntie iro nyaka bed ntie mach. Koro wan gima dwa medo kwayo, nwach ing'eyo kata mna ker mokalo go, kata mna ker mar ariyo Daniel Torotich Arap Moi, kano retire e pap mar Uhuru Kai 2002, to nineno kaka jine mor mane wero ni ote yawezekana bila Moi. To nowuok modhi motimo gike Kabarak, otimo gike Nairobi ma oko interfere. Kancho giki ker mar adek, Ker Mwai Kibaki, bende ncha waneno ka en a statesman. To seche modhi event ni, ne waneno mosenindo jalup ker kijana wa Malwa notho higa ma 2003 August. Nyoro en 23 years. Koro yaka nyoro obuogre. To kata jaod mosenindo kijana wa Malwa Yvonne Nchotho. To ne kwaneno kata ma jatend piny machon kadhi e liendno. Koro nitie penjo mang'eny. To gimoro nitie ma kizungu wacho katieko. Even an act of doing nothing is political. Koro kata presence ne kanyo is already a political statement to people. Erokamano. Erokamano ahinya. Penjo mapod ang' apenji kapok ang' atieko kae, ang'e nang'a duogo iri.